Dongane gi weche mag somo ni tend riwruog jopuonj mar Kuppet koro chiwo duondgi kendo gimako chung' motegno ni ng'anyo mar jopuonj magi biro dhi nyime nyaka duol mar TSC winj dwachgi. Jopuonjgo ne odhi nyime gi ng'anyo kawuono kata obedo ni doho nyose ng'ado ni ng'anyono onego chungi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jagoro mar Kuppet Akelo Misori omedo ni gisechwalo kwayo doho mar yudo ler mar ng'eto mar doho ochiwo. Ng'anyo mar jopuonj skunde sekondar ne odonjo odiochieng' mar adek. Kwan jopuonjre madonjo skul pod ne ni piny kaluwore ni ng'anyo ma kamano orocho chenro mag somo. Ng'anyono otimore kata odoko ni doho nyochunge. Ma e chal mar skund sekondar mar St. Thaddeus Ndegelwa mayudore kaunti ma Bungoma. Jopuonj mag Kuppet mane ng'anyo ochopo kendo loro rangach mar skundno mane osechako timo ikruok ne chenro mag somo. Kotelnegi gi jagoro mar riwruog Kuppet e bade ma Bungoma Augustine Luketelo gimako chung' motegno ni ok gibiyie ni japuonj moro amora donjo e skul e kinde ma jowetegi manyo ratichgi. And we shall not allow any student, any teacher to stay in any school in Bungoma County. Teachers keep off, parents study your children at home. Yes. E boma ma Homa Bay, jopuonj omako chung' ka giwacho ni duol mar TSC ok nyal buogogi gi wach mar doho mar ni ginyalo mana winjo wach jagoro mar riwruogno Akelo Misori. Wambe ok wadhi luwo chikno because strike marwa and protected by the law. Makoro wan wacho niya, chik mwanyalo luwo sani en chik ma Nyasaye omiyowa gi chik ma Akelo Misori dhi nyisowa. E chuny boma ma Kisumu, jopuonj owuok oko korwako tisede marochere kod maratong' ka giwer kendo kwedo duol mar TSC kaka ranyisi mar chung' gi jowetegi mamoko pachoka. Wasekwero jopuonj manie post primary te ni un gi gimiluongo ni protected strike. Protected strike ok duoke e klas kamano. Nyaka ji bed piny ba ji winjre ni wabed gi formula miluongo ni return to work formula. Chal makama bende ne onenore e bombe mamoko kaka Nyamira, Kisii, Kilifi kod Nandi, kama jopuonjno wuok oko gi kwan-gi ka giwacho ni ok gibidok e klese puonjo nyaka chieng'no ma piny owacho kod duol mar TSC winj dwachgi kendo ketogi e tim. Na tunawasihi walimu wote wa Kilifi watoke madarasani, manake tumeelezewa kuna walimu wako madarasani, na kama hamtatoka madarasani tutakuja kuwatoa madarasani. E kindego, jagoro mar riwruok makedo ne jotich pachoka Francis Atwoli okwayo jopuonj mag Kuppet mondo doge tich mar ni nitie geno mar winjruok e wi winjruok mar doke tich kata CBA mar hik omenda 2021 nyaka 2025. I'm appealing to TSC to make sure that they are in touch with the Kuppet Union today. They sign a return to work formula. Because if they don't do so, eventually there might be victimization for those teachers who had organized the strike. Magiduto timore ka jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar Kuppet Akelo Misori ochiwo duonde kendo wacho ni gisedhi e doho mar yudo ler e wi ng'eto mar chungo ng'anyo tok duol mochung' ne ndiko jopuonj pachoka TSC chwalo ng'ure doho mar kwedo ng'anyo ma kamano. Strike nochakore chuny otieno mar tarik 25 to gin gidhi e court tarik 27. Tarik 27 kata gindiko ni application dated 26 noendo ka strike ni malo ma jopuonj moko nego mana kathira yo. Koro mano endo nyiso ni ka in gi employer ila macharo gi TSC ni to chalo ka gima koro kare gikia gima gitimo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.